dala to koro adwa wacho ni kama ni migosi Dalmas Otieno nyo ng'ama nyo obiro e ng'wejni ka en gi chia moromo. Ong'ama sombe ni malo kendo ndisore kabisa. Ong'ama nigi track record ma kirango to ber. To campaign mar, dalo, mar, mar, mar Odalo Jakangeso otamore take off. Omiyo kata kiwinjo Dalmas to onge e ground. Koro wa, ma duokowa e ji ariyo. Nitiere Ochilo on one hand man gi ODM ticket to gi wan gi Nyakwar Origa Dache ma bende nigi ticket mar DAP. Tadwa nawach ne nyikwa Ramogi Ajwang' kama asasa jo Migori ni kirango campaign mar Origa Dache to at, iyudo ka campaign mar Origa Dache chalo gi an attempted third term mar Obado. Nikech Origa Dache odhi inherit the entire infrastructure mar Zakaria Okoth Obado. Obado kuom higni 10 mane otiyo, nyo waneno kaka nyo otiyo. Migori dwaro ni mondo mi oyud telo manyien mopogore gi telo mobado nie gi influence. Weche duto put together, nyaka sani kichak irango wach mar chama to migosi Ochilo bet kapod ni malo ne Origa Dache. Origa Dache nigi jok mohere ma kende chunyi olap dhogi gombo ndi ni mondo nobed obed obed governor. To ok apar konyalo yombo Ochilo nikech oonge gi the gima kisungu luongo ni the political gravitas. Kaka cha koro ipoge, iwacho kanyo ni koro udhi goyo mana kwan pogo. Iwacho kacha Azimio kacha un gi jo Jubilee, DAPK, ODM ni kacha. Kamano. Kamachielo cha bende inyalo yudo ka jok moko ma pod nitiere kacha ma gavana Obado bende osebedo kacha kasiro. Kamano. Pogo mar ombulu dhi bedo yo machalo nade e kaunti ma Migori ka irango? Bende odhi kelo pogruok ahinya e komni mar jatend Kenya ka wachomo yiero koso ooyo? Namba achiel en ni gima iluongo ni incentive. Kata gima ber matimore sama nitie duond buche mang'eny ma support jalar kom ker achiel en ni ojiwo gima iluongo ni voter turnout. Nikech jok ma gombo ni mondo pesa, for instance katiyo gi Migori, jok ma joge jaduong' pesa biro wuok mondo ogony ne jaduong' pesa ombulu to kendo gidwa ni gigoch ne Amolo. Jogi Ochilo kamano, joge Dalmas kamano. Koro malo gima iluongo ni the basket mar presidential vote otero malo. To gimoro achiel ma bende nyaka warangi en ni kik wabed gi Amolo maker to Amolo makoro kidhi e gima iluongo ni Council of Governors to oonge gi duol nikech bagni gi digni ma ka gi kacha. Kik wabed gi Amolo maker to Amolo ma kodhi e kom e kama iluongo National Assembly gi Senate to koro Amolo ma secha secha. Koro jowa especially jowa ma jo Kanyanam nyaka kony Amolo gi wachni. Kendo Amolo oseywak kabisa kowacho ni kik uweye odhi koonge ji nikech ka mano otimore to joka biro dhi mako mande. Mago weche Amolo ok meka. Erokamano. Kaunti ma Homa Bay iwacho weche mago weche mag Amolo kaka owache kanyo Kidi Mwaga. Yes. Okinyi ma kawuono wadhi e kaunti ma Homa Bay. Chal mar wach ni kanye ng'wech wang'e ni liet e komno mar gavana to mage bende madhi siro ng'wejno mar gavana e kaunti ma Homa Bay. Mana mapiyo ka waringo wadadonje e siasa mamoko bende. E kinde duto wach mar piny mar alwora mar siasa ka jopiny dwaro ga lokruok kendo lokruok ma chunygi wacho negi ni en lokruok ma kobiro to nyalo bero ngimagi. Chandruok ma Homa Bay higni 10 kaka nyo Homa Bay otiyo, devolution, the general consensus gima ji yiere ni kuom higni 10 mag devolution piny Homa Bay ne ok odhi maber. To sama koro ma nyo otimore en ni kirango campaign mar Mama Gladys Wanga ting'eyo ni kendo tiyo machiegni kabisa gi the outgoing governor. Achiel kuom gik ma samoro nyalo bedo kaka disadvantage en mano nikech kirango ni Awiti nyo ok oti, Awiti, jok ma nyo, ma, ma chunygi wacho ni Awiti nyo ok otiyonegi maber nyalo revolt against Wanga on account ni term mare nyalo bedo third term mar Awiti. Koro ng'wech to nitie, jaduong' migosi Evans Kidero bende osewuok kabisa kendo o run a very aggressive campaign. En gi kweth ma supporte tanda wuoya Homa Bay. Koro ng'wech ma Homa Bay to adwa wacho ni en gima kisungu gi kisungu wacho ni it is a wait and see scenario. Mondo wane kaka it pans out. Urito mana neno kaka Warito mana neno kaka mago duto biro obiro timore. bet. Waringo ane wadhi e kaunti ma Mombasa.